Kayo mar kedo kod midhiero ma ikelo gi lokruok chal kor lwasi kaunti ma Turkana, ten kaunti no katiyo kanyakla gi riwruoge moko mag piny owacho keto masin mar rego taka mag plastik ma nyalo tiyogo e loso mwandu mamoko e kinde mabiro. Chenro ma ochaki e gwenge ma Kakuma e kar chung' od bura ma Turkana West. Chenro ni biro konyo duoko piny taka ma osebedo ka iwito gi oganda ma odak e kar jot mar jogo moringo odar e miechgi mantiere Kakuma, gino ma osebedo ka chido alwora mar kar jot no kendo kelo lwasi ma ok ni kare. Simon Zioka mochung' ne chenro no wacho ni masin no ni kod nyalo mar rego taka mag plastik maromo tan 10 kuom ndalo achiel. Taka ma oregi gi ibiro ti godo e loso kombe, sende, kombe mag plastik kod mwandu mamoko. We have gathered here today to launch this plant, which is behind us. And the work of this plant is actually to crush the plastics waste, which are here in Turkana West. The thing for the year was, what is the solution to the plastic waste? So today, we've realized the solution to the waste pollution. We're in the front line to work with all partners, and of course that's why we are looking into an inclusive, fair recycling ecosystem, meaning that every person who has a heart in cleaning the environment is going to be involved. Ramogi dok ni wakao yueyo machielo kairiana no kaoro ote namba marote machuok. Ramogi TV ma Barak Ndama wuod wathong'er kadem gimang'eyo ni piny ringariwa gadiera woro sana kama ochoma mosna baba na Joseph Ndama ugweyo mi Khalifa Jackie ma osiep Kenneth Okil wuodarenga erokamana ahinya kuom ote mari kabeneno kanyo ka Nicholas Otieno wacho Ramogi TV aneno maler kantiere kaunti ma Kisumo ka chieng' rieny kata kamano pod wadhach kod weche mag somo mag jopuonjre. Kik idhi mabor nyako Ramogi pod wantiere gi weche mathoth.